Ni Kenya en achiel kuom pinje ma ineno ni tulo nyalo muochie e yiero mage. Nondono oyango ni rapim mar nyalo mar Kenya luware midhiero mar tulo e yiero mabiro en 84.1%. Mano manie kind pinje 10 mokwongo. Ripot no koro yango dwaro manitie mar oganda kod sirikal ne oni ogeng'o timbe makide kelo midhiero ne piny Kenya kaka notimore higa 2007. Piny Kenya kidek neno tungni kod lweny motudre gi siasa e kinde yiero mag 2027. Man kaluwore gi report ma ogol gi Kofi Annan Foundation. Report no nyiso ni piny Kenya pok ne otimo yiero mora mora e yor kwe. Nyaka nene kama koro keto piny Kenya listi mar pinje 10 matulo thoro bedoe koriwo koda ka piny Somalia, Burundi, Nigeria kod the Democratic Republic of Congo. Piny Kenya no bedo ko tulo mapek e higa 2007-2008 bang' lendo maduoko mar yiero ma jatend piny tulo manoweyo ji moloyo 1,000 kowito ngimagi. Ripod no ma ogol e dwe mar 6 kata kamano yango ne piny Kenya otimo maber moloyo pinje moluwore e keto chike kod chenro mag yiero, to kata kamano piny Kenya pod nyalo biro bedo gi tulo e rapim mar 84.1%. Ka irango rapim rochruok mag yiero ma thoro timore pinje, Kenya kod rapim mar 45.4, kamano ni piny mar rapim mamalo ma oketi ne pinje mane alwora mage ma en 51.1. Kata kamano luoro to pod nitie ni kako kang' to tulo nyalo muoch. Ripod no yango ni nondono notenre bedo ni piny Kenya kidek bedo ko tulo mag yiero kama oriwo lweny manie kind oganda e miere, ng'anyo kod liet mag siasa. Ripod no yango ni lwasi mar siasa mar Kenya kidek bedo gi tulo kaluwore gi piem mapek ma jatend piny, siasa mar dhoudi, onge mar tije ne rawere, laro lowo kod rem bedo gi adieri kuom duol matao yiere pacho ka IEBC. Weche mamoko maduol lwasi mar yiero gin pek mar ngima, liet ma ikelo gi liet mar siasa, ma ikelo gi kweth maketo sirikal tesre, osuru mamalo ma oganda kwedo, tiyo marach gi obila kod mibadhi. Ripod no yango ni duol mar IEBC ni kod ting' maduogo yie mar oganda kuomgi kendo duoko chien nyalo matulo bedo e yiero mabiro. Ripod no bende oyango ni piny Kenya ni kod bede migepe motegno kanyakla kod riwruoge motegno makedo ne oganda, ka bende piny Kenya ni kod chike motegno mohewo pinje mamoko mokiyo kode kama giowinjo bedni gayo tulo e pacho ka otigo deyo makare. Ripod ni biro kodong' higa achiel to piny Kenya dhi e yiero maduong' ka kweth maketo sirikal tesre bende temo manyo jachung' achiel mabiro piem gi jatend piny Kenya William Ruto. E kinde maliet mar siasa bende koro medore, rombe mag siasa osebed ka itimo e monj mag siasa ma oseyo oganda gi hinyruok ka kweth seyo nyawadgi kuom tulo makamago.